Walando ni jopur odok e pur manyachon ma watiyo gi gigo ma wan godo. Kaka sani waloso gimiluongo ni organic manure. Organic manure ni walose gi gigo ma wan godo e pinywa ka. Kidhi seche moko e chichewa Kisumo ka wan gi chiro maduong' ni Kibuye. Kidhi Kibuye tibo yudo ka wan gi waste mang'eny mag chiemo mantie atiya kanyo. Ibo yudo alot, machunga, maembe, avocado. Kowitgi awita kanyo kendo gi gitop kanyo. Sama gitop kanyo, magi e gik mamedo kendo ketho kor lwasi. Nikech chiemo gi kotop, gigolo gas moro iluongo ni methane gas mabiro kendo dhi e kor lwasi. Kendo ineno ka ema contribute kata kelo ng'eny mar koth lal. Koro wawacho ni sani kaka food waste no wan kaka wan Kisumo ka, wakawo food waste gi kendo wachoko gi mwadhi mwalosgo gimiluongo ni compost manure. Compost manure ni kwaseloso tiyudo ka wakawe kendo waduoke e puodho kacha mondo wamed godo tekowa mar lowo mondo lowo wa ogol chiemo maber kendo chiemo manyalo pidho ogandawa.